Chandruok ma kamano onego bed ni itimo madhi nyaka e referendum. Arwak Mwalimu Odoyo Owidi kotenore kod okang' ma kamano. In inene nade? Ing'e ni gima ji bede piny wuoye en gima nitie gi dwoko ma ji dwaro. Ma ka ji otieko wach to wacho ni mae dwoko mwage e gini. To ng'anyo ma gima idware onge. Eto gima dibet ni wache onge nikech kane wadwaro gima iluongo ni open the server to wabet ni wacho ni idhi yawe koso ok dhi yawe. Entie koso onge. Ma waneno gi to biro miyowa chandruok. To nitie weche moko mabende adwa nawachi. Mokwongo nawinjo ka ji opingo kabisa wach mar chik mane Passaris temo kelo. Mokwongo dwa ni wawinjre ni chikno jopiny dhi wuoye mayie ni ober koso rach. To ka ok orach to kendo ok ober tiende ni kuonde moko ber kuonde moko richo. Igolo kuonde maricho tiwe kuonde mabeyo to dhi nyime. Jochik jopiny dhi wuoye nang'o? Gweng' ka gweng' oyiero wuodgi motero kata nyargi ma gitero e bunge. To nyargi no dhi yalo chikno manyis gima idwaro. Nikech provisions te mane katiba nyaka bed e chik moro mamiyo gitiyo. Nitiere chike ariyo mane katiba ma ok nyal tiyo sani nikech pok oket Act of Parliament mi gitiyo. Mokwongo en 2/3 gender rule. Otamore tiyo nyaka kawuono partly nikech wabunge ma wan go lazy. Gin jomoko ma kata kaka gibire to gidwa pako jotelo man mbele gi mondo chieng' moro oywa badgi gin be gitel. Policy ma ginyalo loso matiyo onge. Gimomiyo jobunge kawuono higni koro apar gi wiye pok okelo chik manyalo miyo 2/3 gender rule tiyo ok ang'eyo. Nitiere recall clause minyalo gwelgo mjumbe ma ok ti maber. Pok olos chik mitimo kaka igwelogi. Koro article 37 ni bende mar ng'anyo ni awinjo ka Churchill wacho ni onego bed ni watiyo gi Public Order Act ma 1952. Public Order Act ma 1952 ne tiyo gi katiba ma ndalono. To katiba mane okel manyien masani nyaka wadog e Public Order Act no mwang'i kuonde moko tudre go gi katiba masani maber mwagol kuonde madwarore wamedi to kiwuok awuoka ni wacho ni gima kamano ok dwar awinjo ka giwacho niya ni ok nyal tam ji ni ok dhi e bunge bunge mar jopiny state house mar jopiny court mar jopiny wawuondre ni udhi e ng'anyo nudwa nolok chik moro to usedhi muwang'o bunge nikech onge chik motamo ji dhi e bunge udhi loko chikno nang'o samoro udwaro ni mondo mak ng'ato dhi twe kaka ne gidwaro mak Lang'at cha to usedhi e court muwang'o court idhi ma idhi yale kanye omiyo wawe wuondore ni jopiny oketgi ni gima jotelo wacho gimuonya muonya gimuonya muonya mok gipenjore nyaka wabed oganda mabet piny mawuo mayal bura ma giduoko e bura moyal to ing'e ni kata sama ne indiko chik mar article 37 joma ne ndike ne wacho gimonego tim to ok ginyal wacho e chikno bende mar katiba kaka idhi time kaka idhi time koro ilose ei bunge chik cha nowachi ni ji nyaka yienegi ng'anyo ng'anyo mamuol kaka ng'anyo mamuol ni dhi bedo achieved kaka ji dhi chopo e ng'anyo mamuol ni koro indike chikni mondo obed ma iparo ni sani polis to ng'e nade ni ng'ama biro cha ok oting'o silaha ong'e nade nyaka waket kaka polis bende nyalo ng'eyo ni silaha onge kata kama ka koro ng'anyo chope to koro ok en ng'anyo mane tok chik koro ikethe mago gik ma nyaka bedie act of parliament to kwabiro abira ka ni jomoko galowa ni, ni, ni gino rach gino onge ng'ama dwa loro article 37 be onge ng'ama dwa amende wadwa timo gima kisungu luongo ni operationalize go time kaka chik owachono ma onge koko ma onge silaha kaeto Ma in isiro lokruok mana jaod bura ma Nairobi na lokruok no nyaka sir nikech kosekele e bunge bok dhi kale kaka en no gwenge gi te nyaka Kirinyaga nyaka Kiambu nyaka Migori nyaka Kasipul nitie mujumbe ma giyiero madhi yalo chikno madhi kelo pache to wasebedo kwayiero jotelo moko mamoko kata nyinge mikone ni ndik nyingi to pod omanyo kipande ne okope nyinge mano emomiyo waonge gi jotelo manyalo debate chike malosi to jotelo madongo mamalo bosiko gi gimoro niya ni jopiny miyauru ng'ama anyalo tiyogo gima gino ulo ni miyauru ng'ama onge pache mabiro tiyo gi pacha to in pachi ng'at achiel di piny mangima tigo emomiyo wadwaro jotelo moko mariek manyalo bet piny to ji yalo to ok ni mayalo ni ng'ani owacho so onge kaka polis nyalo ensure ni ng'ato ok otiyo gine mar ariyo. Sabasaba mane odhi nitie gimoro monego awach mapok nawacho. Sabasaba notimore higni 30 mokalo. E thuolo mane Kibaki ritogo piny, e thuolo mane Uhuru ritogo piny, wi ji nowil gi Sabasaba ng'ama ne wacho ni mondo wadog watime rapar be ne onge. Mano miya kelo we wach mar gima ji wuondore ni ji ng'anyo sani ni en ni ok dwar president masani. To gimomiyo ok dware ok ni ok oti maber. Ok dware nikech kabinde. Ok en kabila manochamo muma ni nyaka ti Kenya nyaka chieng'. Wawacha wacha adier mondo wawuog e jela. Iwacho ni the truth shall set you free. Mondo wawuog e jela ni, nyaka wawacha wacha adier mondo kwasewacho adier to wawuok e jela. To wach machielo mane wakili gi Nduku owacho ni wach mar kuo. Apa ni ng'ato achiel kuomgi owacho ni ng'ama osomo ok nyal kwalo. Gima kelo kuo en kech kod gombo. Weche adi kende? Ka idenyo ahinya to kata in gi PhD tinyalo kwalo. To kijagombo ba ahinya kata in gi PhD be inyalo kwalo. Ere kaka wadwa tieko kech gi gombo e thurwa ka? Gombo dwaro ni mondo ng'ato oyud pokne mowinjore e riwruogwa mar Kenya ni. To gimosetimore ni jotelo mwasebedogo nyaka nwayud loch. Onge ng'ama paro mbele. Ing'e gima wasungu nolowago? Paro mbele. Nitie gik moko ma kwatimo to ji penjo nyaka ni to ma to koro itimo nang'o? Nikech ok wapar mbele kuma gino dhi tiye. Waparo mana kaka kawuono. Nyo wapenjore nyaka e sikul ni to koro tie dede gi to wasomo nang'o? Ne ok wang'eyo ni gigi nyaka wasome ka chieng' moro wanyalo ng'eyo yath minego go dede. Eka chieng' moro wanyalo ng'eyo kuma dede dake. Nitie nyaka science moko mane wasomo ma kata kawuono pok wang'eyo kuma tiye to tiyo to gitiyo. Omiyo wabed gi jotelo maparo mbele to pango ne ji mbele. Ndalo moro nadhi Ndhiwa kani iko jaduong' moro nowigo lang'. To nawacho ni youth maneno oko ka, ka ok watime gimoro sani, to biro chopo chieng' ma gibiro golowa e udi to gichwadowa. Samoro an biro bedo na aseonge. To ka ok watime gimoro manyalo kelo dongruok. Nikech jotelo ma wan go onge mawacho future. Giwacho sani, giwacho ng'ane rach, giwacho ng'ane ber, giwacho ng'ane ng'atwa, giwacho ng'ane ok ng'atwa, giwacho wagogi, giwacho wang'any. Ng'ama wacho Ang'o kaka monego bed ni itimo koro? Future gima onego mar bed ni piny watimo wapango. Iwinjo kaka wakili nowuoyo. Nowuoyo e wach somo. To kendo gimoro nowacho maber na kabisa. Wakili, I am a trained teacher. Wan mane wa revise Cambridge syllabus mitiyogo Kenya ka mar O level gi A level. Gima nyaka watim, nyaka wang'e ni kisesomo, samoro ok ibi yudo tich, to kata ibiro yudo. To nyaka ibed gi skills ma kidonjo ka, kata pok apenji certificate, takoni ni dhi kacha cha iket kamera cha omeny owidi e size maromo kama titimo. Mano skill. To miting'e certificate cha, macha cha to samoro ok nyal konyi ahinya. Nikech ibiro ira, to an ago ohala, to ohala ni en mar loso bao. Tikia loso bao to in gi PhD in woodworks. Ere kaka dhi konyi? Omiyo kata isomo mi in gi masters, to ka nitie skill moro ma iwinjo kigombo, dhi tim mondo ichak go tich. Managerial level gibiro dhi chopo later. Magi gik ma nyaka wapuonj nyithindwa. Nikech wasebedo nyaka gi nyithindo.